Klab mar Shabana ogoyo okang' mar dok e lig maduong' kata mar dong' e lig maduong' mar adhula pacho ka bang' loyo klab mar Muhoroni Youth gonde 2-1 lap ma Jomo Kenyatta Mboleo e kaunti ma Kisumu. Lucky Ochieng' noketo klab mar Muhoroni mbele mana kapok jotugo odhi e yueyo. Shabana noduogo gi liet kendo yudo gol margi mokwongo e dakika mar 76 kokalo kuom jatugo Mathew Tegesi. Mana kodong' dakika 10 to tugo rumo, Enoch Agwanda nomedo Shabana gol mar 2 kokalo e opich achoma. Loch keto Shabana e thuolo mar 17.1 tok Muhoroni Youth nomako thuolo mar 16. We believe that we are going to stay in the league because we deserve. I always say we have a large follower, and we want to do them proud. We want to do them proud by remaining in the league. And I believe that the last 2 wins has given us a lot of confidence, and that is what I wanted from the team. And I believe against Homeboys in Homa Bay, I think first our